nyaka giko e weche manyien mag migago. Nyinga Ochieng Emmanuel. Jalup Gavana ma Machakos Francis Mwangangi oseopinyo wacho mamalo kuom dek kaokang ne jadolo makoch ma Malindi Paul Mackenzie kata bang' jolamo mathoth wito ngimagi kono. Kane olose liel moro e kaunti ma Machakos, Francis okoni nitie penjo mathoth mapok oduoki nyaka sani kata bed ni ringre oganda to pod imedo gol e bugo e puothe jayalono. Okoni piny owacho winjo donje wach makoch mar dinde mesieko godo ka okoni luoro nitie din makamagi nyalo bedo ni thoth e pachoka. Mabiro mana ndalo ariyo bang' piny owacho chako chenro mar golo ringre ji maliekore ni ne owiki bang' wito ngimagi e puoth jadolo Paul Mackenzie. We have a government in place. Tafadhali haya mashirika yote kanisa ilisema inataka kuregulate themselves. It is high time. Kuregulate si kupoteza watu vile tumepoteza. Kuangalia ya mambo. Saa hii kwa Malindi hatujui hapa inaweza tokea lini ama mahali pengine katika taifa letu. So mambo kama hayo jameni tuangalie tunaenda zile kanisa tunaenda. Ikiwa unaona vile unasoma Biblia wewe mwenyewe unaona yale inafunzwa hapa iambatane na yale jameni, think twice as a person. Lakini also the government and the parliament has an issue. It is high time tuangalie tutaregulate ama itaenda namna gani ndio tusipoteze maisha kwa njia hiyo.